Yakoromogi en geno mara ni otieno mari koro donjo kare. An kodi ka chakruok nyaka giko mag weche manyien mago imore tinende ni ma en Ramogi TV. Yakoromogi wang'iyo ni mopogore opogore motende kod weche mag nonro ma oseti manyiso ni kwana mag mine ma osenegi e pacho ka medo bedo kaidho. Ripot ma ogol ka medo jiwo arita kata okenge maketo arita ne joma mine. Kopogore kod mano bende Yakoromogi sikunde pod nitiere kod achiedh nade mag yudo omenda e kinde ma sirikal medo golo singo ni weche biro dhi makare kendo omenda biro chopo ni sikunde go kimedo nyis jopuonj madongo ni kik gigol nyithindo e sikul. En kinde mane ma jopuonje biro yudo fuong'ruok mondo chenro mag sikunde odhi e yo makare? En penjo ma pod duoko mare rito, to mana kopo ni sirikal ogolo omenda eka duoko nyalo yudore. Magi to kod mamoko mathoth Yakoromogi an kodi ka bende onyisi ni donjo mar Trump e telo dipo ka okelo apaka ne moko kuom chenro manosebed kisiro kod piny Amerika e yor omenda. Mokwongo Yakoromogi, thuond weche. Pesa onge, John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no. Ka nyithindo kopok ochulo fees wabo wacho ni gilo skunde go. Let no one blame jopuonj. Jopuonj pod ywak kaluwore gi digni mar omenda mowinjore chope sikunde ne tayo chenro mag somo ka sirikal to medo chiwo singo. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and programs projects. EACC yango ni asoya e achiel kuom wich bar mar mibadhi ma medo duoko piny Kenya chien. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. Femicide must end in this country. Nonro yango ni maromo mine 170 ne otho e yor nek magalagala e pacho ka higa mokalo, kamano kelo luoro e wi arita mar joma mine e thurka. Bed thuolo mar tudri kodwa namba en 3 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo weche Kenya kwa Ramogi ka ifollow an awuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Bati. Midhiero limbo ne lwenj kedo kod tuoche kaka yaki kod mamoko e pacho ka. Ma en bang' sirikal mar piny Amerika kotelnegi kod Donald Trump chungo chenro mar sir kod kony ma pinyno chwalo ne pinje ma ochando kokalo e agulu mar USAID. Kedo gi tuoche kaka kahera kata TB, malaria kod mamoko osebedo ka yudo sir kowuok kuom aguluno. Kaluwore gi okenge ma Amerika medo kawogo, jo Kenya kata jo kanyo e sekta mar thieth kod mamoko e pinje mag Afrika koro dwani omany yore ma ginyalo yudo godo omenda e kindgi giwegi mar bero chenro mag thieth kod gayo landruok mag tuoche ma ok mana rito sir mawuok e pinje maoko. E romo mano bagi Mombasa ma bende okelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth e pinje mag Afrika, jatend migawo mar thieth ma pacho ka Deborah Barasa okoni gisechako timo nonro mar yango bede migepe mabiro bedo kod ng'ikruok kendo kawo okang' mowinjore. Technical partner who is with us. With regards to U.S. government and what was given as an executive order, so as the Ministry of Health, I have tasked the various state departments so that we can be able to map out and look at the impact in matters finances, in matters human resource, etc. This is also an opportunity for us to really find a way to begin to mobilize resources domestically, because you cannot talk of air security without health financing. So this is critical, and given what is happening at the political space globally, so this is an opportunity to elevate the issue of health financing to the highest political level on the continent. We invest in systems that support digitization of healthcare systems across hospitals across the country, enablement of community health workers, where critical data and early detection and early awareness is important. We all know the environment we are in, the context we are in, so it's critical to strategically think about ways of mobilizing resources, securing resources, to make sure that our health challenges
are addressed. And research and development, also a critical subject for our sub-region. Riwruog jopuonj medo nyiso luoro margi ewi deko mar piny owacho e chwalo omenda mag somo ne sikunde, gima omiyo giyudo pek e chulo jotije, nyiewo gige somo kaachiel kod chwalo chenro mopogore opogore e sikunde ma pacho ka. Jotend riwruogego koro sundo piny owacho mondo donjre mapiyo e wachno kapok chenro mag somo bedo kod ng'ikruok. Millicent Adhiambo chakonwa gi ripod ni nyakwara mogi e weche mag somo. Skunde mag piny owacho sani ni kod achiedh nade mar nok mar omenda tok piny owacho rem chwalo negi omenda e wang' saa. Kalure kod jagoro mar Kupet bade ma Kisumu Zablon Awange kod nyawadgi mar Nat David Obuon giyango ni midhiero mar tayo skunde sani tero jotend skunde ng'wech ni mar omenda mane sirikal ogolo juma mokalo ma en siling bilion 19 kuom bilion 48 nok. Gino mamiyo riembo chenro mag somo e skunde koro bedo matek. To pesa moor higa ni en pesa matin completely. 19 billion instead of 48 billion. Chon kane pesa sirikal oro pesa matin e first term, so senior school principals ne onge shida nikech ne nitie jo class 9 mane report miluongo ni form 1s. Jogi ne biro ga kosechulo fees higa mangima. Onge somo malong'o madhi timre nikech pesa moleo en pesa ma ok inyal geno. Nitie classes moko obe koyudo pesa. Ed ne ng'isa ni grade 7 okomi pesa. Omi some grades to moko we, particularly junior school. Ma kelo chenro mar somo bedo matek sikundewa. Jotelo gotielo ni dwaro nitie mar siro chenro mag somo e kinde ma jo grade 9 ne chako kidieny machielo mar somo. Kaka igo chakore ni ede ka itero chako somo as they move kaka gikore mar the pathways next year and coupled with infrastructure. Put in tiere nok mar infrastructure, classrooms, laboratories, mokoro ne kulmatiri gisome. Marks should be addressed, and we want to say it for the onset. Let no one blame jopuonj. Bende giyango ni deko mag omenda ne skunde semiyo jotije skunde moting'o jopuonj deko yudo osachgi kaachiel gi rocho chenro mag nyiewo gige somo ne jopuonjre kamae koro keto skunde kama tek mokalo. Koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools, particularly skunde man gi comprehensive school kaka JSS go. Pesa onge. Koro wawacho ni sirikal onego oor pesa modongo kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no. Principal be ka nyithindo pok ochulo fees wabo wacho ni gilo skunde go kapok sirikal oro pesa to nyithindo be pok ochulo fees. Kata kamano, jatend migawo mar somo pachoka Julius Migos Ogamba to korka kore oyango ni piny owacho oseoro bilion 14 ne skunde sekondar kokwayo horuok kapod piny owacho chano oro bath omenda mamoko. 14 billion is going to secondary schools. They are receiving this money as we speak, so there is no point to make those threats or even close those schools. So we are working very hard to ensure that the resources are released on time. Last term, we were able to release all the disbursements before the schools open. E kinde gi ma piny owacho imedo ket tesre koting'o kod chenro mar chwalo omenda ne skunde. Lai manyien mar somo bende kuome medo mokerot ka koro jokanyo wuok oko sundo sirikal mondo nonane matut lek mar lai manyien mar somo mondo weche somo pacho kaendi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kapuro wane motene kod weche mag somo nyakoro Ramogi ni migawo mar somo yango negi segero klese makwan gi oheo klese 14,000 e thuolo maduche 3 mokalo. Tereso chenro mag somo ahinya to e sikunde mag sekondar. Koloso e sikund primar ma Udhiro e alwora ma Nairobi, jatend migawo mar somo Migos Ogamba okoni kuom klese 16,000 maromo klese 14,500 oseikore ni jopuonjre mag grade mar 9. Ogamba bende wacho ni migawo mar somo geto gero laboratori maromo 16,000 e sikunde mag sekondar madundo kata junior school. January, when we opened, we had done 14,500 of the 16,000 that were required. The others are at various stages of completion, and I'll be giving a full report on Friday, the 31st of this month, to confirm how many we have so far done. Duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC oyango mit bilie kaka kido mani malo mogik e yore mag mibadhi e pachoka kod atamalo 42.2.
E kinde yango lipot margi mari komenda mag 223 224 duolno wacho ni giseduoko mwandu ma nengone romo siling bilion 2.9 mayande nitiere lwet jotelo e yo ma gala. Kata kamano, jakom mar duolno mar EACC Dr. David Oginde wacho ni lipotgi yango ni jo Kenya mogoyo buk kendo mapachgi lew ema sani tiyo godo e timo mibadhi e pacho ka konchiel jotelo bende tiyo kod anyuola magi e pando mwandu magikwalo kuom jopiny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler. Bang' higa achiel mar yudo ywak mar jopiny Kenya e wi yore mibadhi ma pacho ka, lipot mar EACC koro yango mit bilie kaka kido mogoyo tach kendo kelo pek e yudo chenro kaka katiba oyango. Lipodno bende oyango ni EACC oseduoko mwandu manengone ohewo bilion 2 e higa achiel mokalo, ka lipode duto magiyudo romo 5,171 kendo duolno bende luwo buche mohewo 400 mageto duoko kwan omenda mohewo bilion 49 e doho ma opogore pachuka. There were 5,171, out of which 2,207 were within the Commission's mandate, representing about 42.7% of the total reports. Bribery still stands as the most prevalent form of corruption, and it was higher in the last financial year. We recovered corruptly acquired assets and unexplained wealth held by public officers worth about Kenya shillings 2.9 billion. The Commission is currently pursuing over 400 cases for forfeiture of corruptly acquired assets valued at approximately 49.5 billion Kenya shillings. Jakom mar duol mar EACC Dr. David Oginde owacho ni lipode magiyudo bende yango ni oganda mosomo kendo mawigi bith ema itiyogo e goro weche mag mibadhi pachuka. Dr. Oginde bende owacho ni ponono jolony makamagi nyalo weyore kod konyo jotelo timo mibadhi, to chenro mag mibadhi nyalo ruombore piny, ni mar jomalal kod omenda mag jopiny onge kod obwongo mabith mar tayo mibadhi kendgi. Kata kamano, okwayo jotelo mondo weywayo anyuola gi e weche mibadhi, ni mar ma ketho chia mar anyuola. Most of the major corruption scandals are facilitated and executed by professionals. The very highly regarded professions that we used to aspire to when we were young have been destroyed. If professionals were to take a stand not to engage in corrupt deals, mega corruptions will die suddenly. The people who engage in the corruption do not have the mind, the capacity to design some of the corruption scandals that we see. Our leaders, do not destroy your family in the pursuit of illicit wealth. It will not help them. When it is finally, the law finally catches up with you, you have brought your whole family down, your whole house into jeopardy. Dr. Oginde bende okwayo jodolo mondo yier chung margi e weche mibadhi, kendo kwayogi mondo giweka omenda kowuok kuom jotelo, omenda ma ok ging'eyo kama owuokie. Nyakonchiel okwayo od bura mamalo mondo konygi kalo chike makonyo e kedo kod mibadhi, mondo kel yot e pek magisebedo ka giyudo e weche chike e kinde kedo kod mibadhi. Refuse to be silenced by receiving proceeds of corruption as donations to your religious institutions and projects, because a dog with a bone in its mouth cannot bark. And so we want to call upon our members of parliament, both in the National Assembly and in the Senate, to give this their support so that we can strengthen these laws that will enable us to do a better job. Eweche Bishop David Oginde okwayo jonyuol mondo puonj nyithindo timbe makare kendo ndalo duto parnegi ber mar bedo ng'ano ma yore ne obidhore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Integrity Center. Kawere kod mago nyanko Ramogi wadonje mamulo weche mag omenda mag kuonde chung od bura kata NGCDF. Jood bura koro golo chung mar biro loso chike mabiro miyo gi thuolo mar bedo kod teko kendo tiyo kod omenda mag siro somo kod arita motis ni NGCDF. Higa mokalo doho nogolo ng'eto mane okoni jood bura osebedo ka tiyo kod omenda mag NGCDF astaro mar chik, kendo omenda go koro ne ok dhi bedo ne jood bura nimar ne en oko mar katiba. Magi weche magikwedo ka gini romo ma kende Naivasha e kaunti ma Nakuru kaka miyo waler kod Walter Nyambaga.
Ng'eto mane ogol kod aput mar jong'ad bucha dek moting'o Justice Mugure Thande, Kanyi Kimodo to kod Roslyn Aburili tarik 20 mar dwe mar 9 higa mokalo mane oyango ni omenda mar siro somo mar NGCDF jood bura osebedo katiyo godo oko mar katiba kendo sirikal koro nyaka ng'wed omenda no oko aguch kuonde mag chung ute bura. Mana kaka Nyagweno yango kama itoyo ne opea jood bura go wuok mager kod ng'eto mar doho kendo gikoni gibiro loso chik mageto dino fuok mademi omenda mar NGCDF no gweth oko kuomgi. Gikoni omenda no reso jopuonjre mathoth omiyo jaod bura mar Riedo Tinde Amollo to kod Samuel Chepkonga ma Ainap Koi okinde mochwalo ng'ure wi ng'eto mar doho elo od bura. The High Court declared NGCDF Act unconstitutional and held that the fund and all its projects and programs shall cease to operate next year. This matter has certainly far-reaching implications for service delivery to our people. As the matter unfolds in the Court of Appeal, we must prepare to engage constructively and explore alternative solutions to ensure that the development at the constituency levels do not stall. This morning, the team has been before the Court of Appeal and they have made some positive developments in the matter. Romo mane obagi Naivasha motelo ne yao od bura tok yo mar dweche 2, jotelogo bende oyango ni gidhi yaro chik mabiro chiwo thuolo ne jo od bura mang'ur ma ok yuda heri tok bilo mana od bura dichiel kende. Issues that concern the people we represent being taken up by the other house. And Honorable Speaker, if you read the Constitution clearly, it is the National Assembly that represents the people. The Senate represents the counties. And therefore, topical issues on issues that touch on our constituents and on Kenyans, the first point of call should be the National Assembly. Ekideno, bende Speaker mar od bura Moses Wetangula to kod jo od bura mamoko opoyo okang' mokaw kod jatend piny William Ruto mar chuoga put madhi yiero commissioners mag duol mar IBC gikoni apudno nyaka koro kasre. We have lost a lot of time because of being embroiled in court. We do not know whether there will be possibility in delimiting boundaries. They were sworn in yesterday. As PSC, we are going to provide them with the secretarial services and we want them to get on to work urgently so that we get IEBC in place. E bura ma Naivasha no, bende jo od bura obile wach mane oweyo ka Kenya pod opare kinde mane rowere mag Gen Z ne ochodo kanyiroe kendo muomo nyake od bura gino magiwacho ni oliro itgi. Honorable members, in the third session, the House faced a number of challenges, including that almost brought our work as legislators to a standstill. For example, the issue of public participation was a major basis of litigation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kaosuri maromo mine 170 nowito ngimagi e yore mag nek magalagala pacho ka higa mokalo ka chakre higa mar 2016 maromo mine 930 osenegi. Kaluwore gi ripot mogol kod riwruoge ma oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev ka achiel kod Africa Data Hub, thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 66 mag jonek mag mine mosechwale do chakre 2016 nyaka 2024 nie kindigni 18 nyaka 35. Judith Omonde noluwo ripot ni kendo kolonwago yo machalo kama. That I will at all times obey, respect and uphold the aput mane jatend piny oyiero chak higani marango kendo chwalo paro mag kedo kod lwenje mag kit chwech. Okinyi makawuono chamo muma mar chako tich ayanga e nyasi ma oyuorie kod jotelo ma opogore kama oriwo jagoro ma ongirore migawo mar arita Raymond Omollo. Motelo ne yiero mar apudni, piny Kenya ne ochwalo ripode mathoth mag mine ma inego e yore magalagala e pacho ka. Kaluwore kod ripot ma ogol kod riwruoge ma opogore kama oriwo Africa Uncensored, Odipo Dev kaachiel kod Africa Data Hub, maromo mine 170 ne onegi higa mar 2024 kende. Kayare higa mar 2016
to maromo mine 930 osenegi e yore magalagala. Ripod no yango ni thoth mine inego kod chuogi. Atamalo 48 inego gi chuogi, atamalo 29 kod osiepegi machuo, atamalo 14.5 kod anyuolagi, ka chuo mamine osewerego bende nyayo lwenjegi. For the last 6 months, the country has recorded more than 100 cases of femicide. And sadly, this month alone, 15 women and girls have lost their lives through GBV. This causes immense physical, emotional, and economic harm to individuals, families, and communities, and exacerbates gender inequalities as well as impedes sustainable development. It is a reflection of deep-rooted familial and societal issues which presents a profound threat to our collective pursuit of gender parity, national security, as well as straining our social fabric. Emine maonege higa mar 2024, atamalo 14 ne ogo kod gik madik, atamalo 1 owang', atamalo 19 chadhi, atamalo 11 ne obambi, atamalo 25 ochuo kod pala, ka atamalo 4 to ne ode. Femicide must end in this country. If you look at what has happened in the recent past, it is really horrific. Really, really horrific. People carrying motionless bodies, mutilated across streets. It is really horrific. And that means this task force has a huge responsibility to ensure that this issue is dealt with. E higa ma okalo kwan mar ji ma itweyo nikech ketho mag rocho ratich nyidendi e yore ma opogore ne omedore, kendo gichamo muma mar apudni, geno nitie ni kwan mar mine ma inego dhi dok piny e pachoka. We pledge to execute our mandate with precision and professionalism to provide the country with proposals that will offer a lasting solution to the issue of gender-based violence, including femicide. Counties ma ichano ranga hinya oriwo Nairobi, Kiambu, Kisii, Kitui, Nyeri e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kosuri nyakore mogine nyuola mar rawera mane ondhigi apisas marito le mag bunge KWS ndalo 10 mokalo gwenge mag Nakuru okwayo doho ma Nakuru mondo migi ndalo achiel mar rango malong'o duoko manochiw ga apisas mag KWS kod okwach kich ma Nakuru ne doho bang' kane odonjnegi gi lal mar rawerano. Jokedo ne ratiro mag oganda kanyakla kod familia mar rawerano onyono piny ni gidwaro mondo apisago oduog rawerano kaonge ma kata gikel ringre poni ne osenege. Lidio Keo Nigiler. Dalo apar rawera moyange kaka Brian Odhiambo lal, familia mare pod ywago ratechgi ka gidwaro mondo migi wuodgi. Familia no ne odhi e doho kendo donjo ne obila ma KWS kanyakla gi apis okwach kich ma Nakuru East Sub County mondo migi duok penjo e wi lal mar rawerano. Duoko mane gichiwo kawuono e doho kata kamano kind Brian ochiwo kwayo mondo migi ndalo achiel marango duoko no magiwacho ni raria ka giduogi e doho chieng' tich ang'wen mar dhi mbele gi bura makamano. As of now, we have received responses. They're quite lengthy, and we sought for time to have a look at them, one day to be precise, so that then we also file our responses and we can then come back on 30th. I believe that is on Thursday, to take further directions from the court respect to the disposal of the petition for habeas corpus. That is the production of Brian in court, alive or dead for that matter. Jokedo ne oganda oramo ne gidwaro mondo mi apisago ochiw Brian ne familia mare kangima to ponone osekaw ngimane to gichiw ne ringre ne. KWS Rangers know where Brian is, or they know where his body is, and what we want is Brian to be brought back to his family. Hiyo ndio mambo tunataka Brayo, na sisi hatutasimama, hatutasita hadi tuone Brayo either dead or alive. Lazima tumpate. Na serikali tunawaambia, Wakenya wanaangalia, hii ni kesi ya wazi kabisa, ushahidi uko wazi peupe, alichukuliwa mchana kila mtu akiona. Leo hii wanacheza michezo ya paka na panya.
hawataki kutupatia Brian au mwili wake. Gise otend KWS Manakuru kuom lingthi ewi wach mar lal marawerano kagiwacho ni kitelo makamano ema osebedo ka ketho nying sirikal kaluwore ni ok ginyal golo duondgi e weche mahinyo ganda. Katika KWS kuna mkubwa wao ambaye kwa kweli hajaongea tangu mambo haya yatendeke, na hawa ndio wanaletea serikali jina mbaya, kwa sababu yeye angekuwa mstari wa mbele kutuelezea ya kwamba maofisa wangu waajibike. Familia mar Brian nyochopo ya pise KWS chingwok tich mariango wenge jogo magichich ni ne ondhiye chenro mane giwacho ni ne onge tiende kaluwore ni apisa mane gichichgo ne ok ochope chenro makamano. Brian wacho ni ne ondhi gi apisa ma KWS mane olal kode kanyaka sani pok oyude. Lydia Okeo, Ramogi TV. Ramogi waka oyuyo maro mokwongo weche manyien mago imore otieno masani. Erokamano kuom yiero Ramogi TV. Aneno kama kokombote magu donjo ka Eric Opepo ja kinyozi achiel maka julu wacho ni Ramogi TV maber kabisa. Kasto Kennedy Kawuok Kisumu Miwani wacho ni nek mag mine to jotelogo ong'inwa matut ahinya. Makamu koni bati amora ahinya ka sirikal oketo maino eneno ni ogol report kachiel kod tuga put mabiro neno ni oketa rita makare. Apako Dr. PS Raymond Omolo manochung' motegno eneno ni apudno koro ochamo muma kendo arita mar ji duto oketio ng'ala mambele kamoting'o arita mag mine. Wacho ni now PS Raymond Omolo makamaka tich kamare kendo tek charge kamano wan wamiye support mano kaluwore gi makamu okay. Erokamano ahinya. Bati aneni makare weche manyien. Wach mibadhi omako Kenya to wach pesa to chando school weche go tek. Felix Ochare kantiere Kanga wacho kamano. Erokamano Bati Brian Ogwedhi wuode Kisui Mbita Ramogi neno maler kenamora wiko wuoda Sembo Ndwara kwayo sirikal mondo ochiw pesa ne sikunde nyithindo owe angaika mano gima wacho en bende anoka ji medo ndiko nyakwa Ramogi kotenre kod wach ni ofide mar Mikei wacho ni akwayo Nyasaye odonje chunye Trump wayud yedhe ma konyo ji wayud kata ndila mano kalore go ofide mar Mikei okay. Kaka weche sudo nyakwa Ramogi. Mwalimu Evans Agaya wacho ni entiere gwenge mag Ambira sirikal owesando jopuonjre kod jopuonj for no good reason. Taxes bende giketo malo ma ok gipar ngima mar japuonj. Education sector should be handled with lots of care. Mwalimu Evans Agaya mawacho kamano. Erokamano nya engineer Obura Woodrongo wacho ni yo makare entiere Mikindani Mombasa wacho ni Kenya ka weche thieth gi somo sirikal ywayo mana gi wacho ni ywayo mana ng'ich to piny to tweleso okay. Erokamano kuom kete Ramogi TV kanyo endo. Jaro soja koni timna erokamano ne Otina Loka kuom golo wer mamit ne Dr. Raymond Omolo okay. Erokamano. Kevin Omondi Uriala wacho ni iriyo nade winji malera nya dala mar Yala ka kenda moro kelo loch majakiranda wacho ni asiro Ray Omolo kuom chung motegno apako kaka gimedo keto arita inyane joma mine. Udubati awuro kaka sirikal kalo kodwa Zadok Udegotoye mawacho kamano. Woodlord Vikus Oguda ka Yesu wacho ni wanene gelenda ukobeti ma Ian Balala wantire Oruba kaka chiel kod Viki gi Achieng. Erokamano ahinya in bende. Philip wacho ni aneni gona mos ne familia mar Oginga Japolo kuom thone kawuok Sayote kendo mos ne Dan Card ma wuode. Erokamano ahinya kod jirande miluongo ni Joash Angolo. Erokamano ahinya kod Ramogi. Weche gi medo chopo ni kamora mara maintie mana kokale Ramogi TV nyakora Ramogi neno ka bende Kenneth Matiba Makana ng'isa ni entiere ka kumba wang'e teko mora ahinya kod weche manyien min Vin Mariala kachiel kod Purity Agai mano Taita Veta kocha onenwa live and direct Mama Daisy Maro kwa Agnes Omwayo Wino Ushanga Diki Makoiro Babatoni kachiel kod Chieng' Omwa director Kisumu kacha wacho ni Ramogi TV kelo weche mong'ith kendo weche manyien mago imore miyo ging'eyo kaka piny ringo gi kinde ni we adhi yweyo ka waduogo pod wan gi weche mamoko. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Bogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn.
Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Inishetu, from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 okinyi nyaka saa 5 onyango e Ramogi TV. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore. Wan gi lobster. Wantiere gi prawns. Wantiere go kela. Wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa. Wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Machiegni kendo nyakwana bonge wamedo dhi nyime gi weche manyien. Long tich mar mbetre mar piny Kenya mayudore e boma ma Kinshasa e piny Congo omonji bang' tulo muoch e boma no. Tulono muoch kikedo kod jomaundu mag M23. Korir Sing'oei ma en jagoro mongirore e migawo mar weche tudruok pinje maoko e pacho ka oyango ni ng'anyo makamano dhi ataro gi chike matayo piny mangima. Long tich mar mbetre ma Uganda, France kaachiel kod Afrika ma milambo bende ne omonji e kinde tulono. Jopiny makono nobago ng'anyo ka gikwedo tulo madhi nyime kuno manyaka sani oseweyo oganda buora ka owito ngimagi. Giseyo piny Rwanda kuom donjore e lwenyno kendo siro jomaundu kata kweth mag M23. Musalia Mudavadi ma en jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko e pacho ka bende okwedo monj makamano. Pour qu'ils viennent baiser.
Il est venu jusque dans l'aéroport. The mission has begun temporarily relocating its personnel and their dependents from Goma over the weekend by air and road. The process is ongoing, with relocations continuing as I speak. Attacking United Nations peacekeepers is totally unacceptable. That was clearly voiced, and we are trying to send signals to Rwanda, Congo, what we want to see and how we don't want to see any escalation of the situation. But as you know, it's very complicated. Geno ni kwe biro yudore e piny mar Democratic Republic of Congo kendo chenro mage doke wang'e. Komanda ma ochung' ne ute mag tueche pacho ka Patrick Arandu okone serikal dhi nyime gi chenro mar bero kuonde mag jot kata ute mag dak ne askeche mag jela e tung Kenya mangima mondo gidag e lwasi makare manyalo miyo gitayo tijegi kaka owinjore. Arandu wacho ni thoth askeche mag jela e ute mag twech ma pacho ka ok ni kod ute mag dak makare kendo ma en chenro ma piny owacho okete maino mar medo bero utego mag dak. Okoni jatend piny William Ruto ne riko sepuodho gedo mag ute maoingo gana 28 ne askeche mag jela Thurka. Bende okoni gen kod chenro mar medo bero ute mag twech e piny Kenya mangima kamoting'o gero ute mag nindo ne jotwech e kind chenro mamoko. That the infrastructure within the institution, there are some areas of course that require improvement. Noting that this area we have a challenge to do with water, and therefore what we have done is that we do have a water treatment machine which was donated to us by the ICRC, and therefore it was in Kisumu. Kisumu, they have already done water reticulation, and therefore that machine will be brought to this institution to ensure that water is treated for domestic use and for consumption. Ot mani ngiwa kani wagere ne rachwanyo prisons nikech the officer in charge nyocha ok ni office kama ne otiye oken kama dalung no office to kaluwore gi tich mara a cover security kuro kana biro limo prison one time about 2-3 years back na neno kaka ungo office kendo no kwaya ka nyalo gero ni office en a gentleman en ngama tiyo matek na admire what I was seeing him kotimone the prisons here kuro miyo na yie makoro wagero ni office ni. Yakoromogi e chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango nonro mar gweng' ma Muhoroni ma yudore e kaunti ma Kisumu. Be isepenjori kaka sigana mar Muhoroni nochakore to chalo nade? Ma emomiyo jafwambo marwa Millicent Adhiambo nolimo gwengego kendo oyangonwa ni to en ang'o momiyo nochak gweng' ni Muhoroni ma e ng'e gwenge wa kawuono. Nyakoromogi ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e gweng' ma Ombei, Ofuyo, modhi oyudore e gweng' ma Miwani, mayudore e sub-county ma Muhoroni. Ka winjo kama iluongo ni Miwani, ang'o mabiro e pachi Nyakoromogi? Mana kaka pile wachao kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino ma giparo gima dine mi chak gweng' ni Miwani. Miwani no nochake kaluwore gi niang' mane pidho area no endo. Ka wang'iyo terminologies mar Kiswahili, miwa en sugarcane. Koro Miwani nobiro e plantation mar sugarcane. Omiyo nochake ni Miwani nikech en kar pur mar niang'. To niang' no ne wan gi factory mar Miwani kacha. Miwani gimono chake ne en kar dongruok maber mano chake maendeleo mar puro niang'. Ma niang' ne dhi maber ka, lakini Miwani wuod ka, Miwani wa factory onge. Factory wantie monego beni yaw mondo yawe mondo ji otiye mondo nyithindo nwang' tich. Miwani kaka nyalo wacho nyinge through pur mar niang' emomiyo Miwani nochakore. An kana penjo kwarwa gimomiyo nochak kan Miwani nonyisa ni kani pure niang'. Koro ne en Miwani nochalo inia. Ne en kar sikari. Mabwana sikari mane ka manokungo ka ne nyago medika. Mane momiyo Miwani nongere Miwani. Bang' winjo paro ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying mar gweng' ma Miwani. Wekoro wawinja nena. Ni adieri kod kuku mar wach motenore kod gima dine mi chak gweng' ni Miwani
ni kanye to ere kaka gweng'ni ne ochakore. Miwani kano biro no kongo biro gi wasungu ema nodonjo Miwani mokwongo. Wasungu osedonjo Miwani to wasungu to wene Akira. Koro kowene Akira to Akira koro emobedo wuon go. Mano wasungu ma koloni ema no Miwani kanyo. Koko wasungu ma koloni osedhi Jo-Ingresa to Akira donjo. Akira kodonjo Miwani en Muhindi to donjo kareru kalo 1901. Akira bende donjo kanyo ogero factory. Factory no kosegere matin. Mwasungu kanene godo. Koro Akira emo maintain mobedo gimoro mobidhore. Koro Akira ne ka Akira chako dak ka eni Akira obedo mamuti. Mae nying mar Miwani niang Miwa. Koro Miwa ne eka Akira. Koro Miwani Miwani. Kapo ng'iyo mobedo Miwani ene ko Miwani Akira Sugar Limited. Indi mako biro kod gini. Wasungu kato dhiadhia to ene Akira. Koro Akira emo nuang'o nying mar Miwani. Bang'o nyonono man nying gweng' ma Miwani kendo kaka ne ochakore, we koro wawinja nena ni gweng' ma Miwani umbe landore kod weche kata timbe mage. Gima landowa en wach masikari mwanwa puro matek. Miwani ka kendo nomiyo kane Miwani dhi mbele karego to ne wan kod dongruok. Railways ne kelonwa pesa kendo ne ji dak mine nyalo dhi to chwako chai kanyo. Pur ne mako pur to ket niang' eka uma mar Miwani dhi mbele. To uma mar Miwani ok nyal dhi mbele to pur onge faida. Jo-Miwani ging'eyo nikech pur nikech gi factory man wachako yudo kanyo gi ndalo mane kwarwa gi nitie no. Koro wan walandore gi timbe mag doyo niang'. Masani ok wado nikech barabara rach. To bende nitie dongruoge ma gweng'ni ma Miwani osenyuolo e ngima jodak ma alworani. Wano nyuolo reru odonjo e factory. Nochakwa gi siling 19 kende mane imiyo kumtar. Nyaka oti mobiro modonjo tan siling 29, modonjo 30 gi wiye, modonjo 40 gi wiye. Ko nomiyoga miaka mano nyaka Miwani odhi manyinge no bet ma Miwani no onyango kamidika ema koro Miwani okethore kogolo Wahindi ni koro Wahindi mano loto nyango. Wantiere gi kampuni maduong' mokwongo maniluongo ni Miwani Sugar Factory masani opodho koti. Chak wantiere gi kampuni miluongo ni Keda Ceramic Industry mabende ofall under Miwani kendo chiegni gi Miwani Sugar Factory. Then wantiere gi Miwani Dispensary bende nitiere pang e tong' Miwani Kanjel wan nyaka gi center Miwani Juakali. Sikunde wan go moluoro Miwani. Dongruok manyalo kwano ni wan gi Miwani kama tanga ket ni piny to onge gi sechegi. Dongruok mane anya kwano sikunde noket ka mag jo sekondari moketi iye ka mano kony mano osenwang'o. To college onge e Miwani ward. Onge gimoro amora e Miwani ward ma nyithindo nyadhi konyore. Wadhi mana Homa Bay. Dongruok manyalo neno gin skunde mabe konyo nyithindwa madhi skul ndio, lakini koro dongruok mokwane gin jok manosewe skul gi ere kuma giyude kumoro ma ginyado kaka gikonyore kaka majenzis. Nikech yudo kama Miwani wan gi gik mang'eny. To gin gik mang'eny mabe ok dhine kata mana majenzis, gidhine mana jodongo manosetiyo kuno machako chamo kuno. Niang' mopuro ni okwane kodhi kodwa maber. Nikech nitiere gimoro ni ses ma kampuni ng'ado japur. Ses ni onego bed ni kampuni loso go ndara. Nderni wan richo kabisa. Niang' mondo wuog e puodho kadhi e factory en tek kabisa. Dongruoge gi sani anyalo kwano ni onge. Chien kacha ne wan kod dongruok. Kidhi malo kacha ibiro yudo Kibo Sugar Company ni ei Miwani. Kichaki dok kacha ibiro yudo Miwani Factory mano bende ni ei Miwani. To giduto te sana Miwani mabende nondiko jowa mang'eny e gweng' ka opodho nyaka chiel kawuono en gimotho. Kata bedo ni Miwani ni kod dongruoge achiel ariyo adek. Gin rem mage ma pod gweng'ni ni godo ma kokele alworani to gweng' ma Miwani biro dongore machal kod gwenge mamoko. Wang'iye national map pang'ini mangere madhi nyaka Miwani. Barabara ni wakili nyiso wane barabara ni en Tamak Road. To barabara nyaka sa en Maram Road. Ma wan gima chando wasani en transportation. Ka factory ring to barabara beler. Iwinjo. Shughuli watimo ma jenzi ok ping government. Wantiere gi kampuni miluongo ni Kibos ma Folanda Miwani. Nitiere nyaka West Kenya mano kelwa kanyo endo to tinde opodho. Odok chien Keda bende wan go
ma indiko ji, to jok mindiko gin jok ma e Miwani area, jok ma wuok kanyo gin jok ma oko kaka Western, wan gi Jolango mopong'o Miwani area. Koro wan gi rem nikech nyithindwa nitie kama ng'eny mosomo mantiere gi barupe monego bedni giyudo tich e keda kanyo endo. Kech ndara ka nitie to mwandu biro, ndara ka nitie to nyaka gigwa mwaloso wuok oko. Koro wabedo gi income to ok nya timore kech waonge gi gimiluongo ni ndara. Chichwa ni osebedo higni mang'eny kiwache kendo ilose ni gere, ma bende ndalo moko nyiswa ni gedo ne osechopo machiegni, to nyaka gi samo wuoye ni wan e chuodho, waonge gi light, waonge nyaka gedo mag chiro tiyo wuondwa moromo wa. Wabeto niang' to pesa ing'ado miloso go ndara to kwane ndara kaka iloso. Osiptal nyicho ger miranga osiptal no sani gore piny, ogere to gore piny maonge dongruok, yath biro to gomo nikech yo onge. Koro momiyo wangiso jatendwa maker okonywa yore gote. Watero jotelo kwasitero gi to ka gisedhi mbele kucho to ginindo mang'eny, gichamo mana pizza gi wine to wan wayu mana dala gi nyuka. Sirikal oyawnwa factory wayud investor. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo mwachopo godo giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Orite masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Jokoromogi winjo kaka Millicent Adhiambo kolonwa Miwani yudore Muhoroni. Koro Muhoroni en sub county, kata kamano gweng' molimonwa kawuono en Miwani. Kendo winjo ka jaduong' wacho ni gini nobiro kaluwore gi wach mar pur mar niang' milongo ni miwa, koro niang' milongo ni Miwani. Kowere koda Ng'e Gwengewa tinende ni Nyakwaramogi, wadhi motende kod weche mag ohala. Jokanyo e sekta mar kunyo mwandu mayudore e bwolo moting'o mula e kaunti ma Migori ochako chenro mar geng'o tho e kuonde mag kunyo mula e kinde ma kwan jogo mawito ngimagi e kuonde mag kunyo mula medore. Ji malaya 4 osewito ngimagi e kuonde mag kunyo mula e kaunti ma Migori nyaka nyocha higa ni chakre. Kaka imiyo waler kod George Juma. Kunyo mwandu mantie bwolo ma oting'o mula kelo nweng'o nogan mathoth e kaunti ma Migori. En yor nweng'o ma osebedo kod mit kaachiel kod lit mare. Kata bed ni oganda mathoth yudo chiemo kod gik mamoko ka okalo kuom kunyo mula e kaunti ma Migori, yor nweng'oni bende osekelo lal mathoth ma oting'o thoge mag oganda. Jokuny mula mathoth osewito ngimagi e kuonde kunyo mula, ka moko bende oseyudo hinyruok. E dwe ni kwan ji maromo 4 osewito ngimagi e kuonde kunyo mula, ka kwan mathoth bende oseyudo hinyruok bang' bugo sianyore. Gin ji 4 mosewito ngimagi e yor kunyo mula. To wan kaka county government wasetimo matek mondo watim puonj makende kuonde mag kunyo mula. Thoge mag ji kuonde kunyo mula e kaunti ma Migori ok en gima wendo. Ka penjo maduong' en ni ang'o makelo thogegi, to en ang'o ma inyalo tim mar geng'ogi. Nitiere areas midhi kaka areas mag Rongo, ibiro yudo ka the rocks ma piny bet mayom yom opogore gi areas midhi machalo kaka Nyatike. Gini machalo kamano onego bed ni itimone reinforcement motegno gi chumbe to gi koto motegno. Samoro jowa ma nyalo tamo timo nikech gikoso pesa manyalo timo magi endi. Wadhi keto chik motegno kendo ok wabi chiwo thuolo mar weyo tich kadhi mbele e bugni manyalo atarisha ngima jowa matiyo kuondego. Ng'eny samoro sneak to time e yo moko winjore, makata mana samoro onge engineer mopuodhi gi sirikal modhi mo approve negi kuonde mag kunyo mulago. Jakom mar kamiti mar jokuny mwandu mantie bwolo e kaunti ma Migori Eli Duro wach ni bedo ni bugni ma ikunyo mwandu e bwolo ma oting'o mula ok olosi makare gin mokuom gigo eko makelo masira e kuondegi. Kendo wadhi golo chik motegno mar wacho ni ng'ata ng'ata man kod bugo nyaka obed ni bukeno oloso iye maber kendo timo ne reinforcement mowinjore. Duro wach ni gidhi nyime kod twak mar neno kaka inyalo tieki thoge mosebedo e kuondego ma kunyo mwandu mayudore bwolo. Wadhi tiyo gi office mar State Department of Mining
mondo wabed gi inspectors watigo godo machiegni mondo mi bugni madongo ma jowatiego gibed ni gin gik ma gibedo inspected regularly. Thoth jokuny mula pod tiyo kod masinde manyachon e kunyo mula. Gino bedi tudo kod thogego e kuonde kunyo mula. Apisa e migao makedo kuom jechego mag apoya e kaunti ma Migori Alfred Apindi wachni kaka kaunti ma Migori gidhi nyime kod puonjo jokuny mula yore makare mag ritruok. Senyruok mag kuonde mag kunyo mula timore nikech teknoloji moti godo e kuonde mag kunyo mula gin teknoloji machon. Wasetimo puonj mang'eny mondo jowa mang'eny owe timbe machon mag timo biashara mar kunyo mar mula. Dwaro nitiere mondo koro ket kuonde tiegruok ma jokuny mula e kaunti ma Migori nyalo sume paro e yore makare mar kunyo mula. Nwase identify site moro bute area ma Suna West Masara kocha. Mokwongo dhi bedo mar mercury free processing. En wadhi nyiso jokuny mula kaka ginyalo process mula noendo ma ok gitiyo gi mercury, kech mercury waseyudo ni and very dangerous for human health. George Juma, Ramogi TV, Migori. Yakoromogi wadhi yweyo marwa mar ariyo weche manyien mago imore tinende ne aneno ka ote mago medo najo ka Fred Abia baba wacho ni amora ahinya kane ni kawuono kikelonwa weche manyien bati to atimo mos ne jo DR Congo kuom ng'anyo madhi nyime makamu to koni aneno ka siasa jomoko koro chwade ma gichako ng'awe to adamano apar ne Gachagua ne kata giriwre gi Kalonzo ginyal yombo Ruto baba kende manyalo yombo Ruto mano kaluwore gi makamu Nyakoromogi kako timo nonro mare to ene mong'eyo. Ka beneno ka Eric Opepo kawuok ka Julu Angera wajneno Ramogi TV kendo gin gi baba ne logo ni Pastor Michael Opepo erokamano ahinya. Owinjo janabi Gantiro Yani Masai wacho ni mibadhi to ok ber kendo ka ber to Ruto to winjo bed ni tieke nikech en gima medo hinyo uchumi mar piny Kenya. Erokamano ahinya. Ukidi Bo Kantire Ulanda wacho ni unena yo makare kendo gin gi min ode luongo ni Nora Anyango Kantire Ulanda kocha wacho ni mora ahinya gi weche manyien. Oimore bati ma baba Gloria kawuok Otare wacho ni chenro ler kendo ang'eyo miwani maler nondo ne kare. Live from Siaya County, Raf Makobol Oguta Rafael erokamano ahinya in bende kuom kete Ramogi TV kendo yiero Ramogi TV e weche manyien ma tinende odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV nyakwa Ramogi yien. Aparo ni mondo neno ka Fred Ogwade ka nitiere Narok Town wacho ni the government should be held culpable for Brayo missing. Wacho gi Kizungu wacho ni sirikal ujibed ni kao ne emimako ne kidinga kuom lal mar Brayo. Aparo ni KWS winjo bed ni nono malongo gen aero kaka adipo tiyo kod jogereza go kendo amor kode mana dipo kuome jaod bura ma Karachuonyo. Don koro wadhi yweyo nyako Ramogi en dakika 52 bang' saa 3 kaduogo to aduogo ka kod weche mag tuke ma en Oimore Ramogi TV.